Wechego dhi ane mbele gi weche manyien ni jokanyo mag duond buch ODM, jodongo kod rowere mawuok e sub county ma Kisumu West ogolo puoch kod pak ne jatend piny Kenya William Ruto kod ogaye mar ODM Raila Odinga kuom gwelo mikai Karen Achieng' Ageng'o kaka jagoro ma ongirore e migawo marango chenro mag nyithindo. Giwacho ni en ranyisi ni sirikand Manywanda osechako nyuolo lemo kendo koro oganda ma kaluo man kod lony osechak piki e sirikal mondo okony tayo Kenya ka e yo makare. Baba gimitimonwa onge ng'ama ditimnwa kaka Kisumu County. Adwa wacho kama, nyako miluongo ni Karen Achieng' Ageng'o, adier nyo en nyako monyono buk. Onyono nyaka no school ahead. Nyako ni nyi duong'o chunye. Miwacho ni nyaka iting' Kisumu County malo. Ichiwe nyako nyar Kadawa. Erokamano maduong' baba. Wagone jaduong' erokamano malich miwuoro kuom parowa kaka Luo kendo kuom parowa kaka jo Kisumu West. Wagone erokamano jaduong' William Samoei Ruto ma president mar piny ni Nyasachwa mondo omede. Wadwa ni wawachi kaka oganda ni wan wasebedo e collusion mang'eny kabisa. To wadwa nyiso jakom ni kama imakono kik iwe.